wacho ni okomako wi ruath kanyo kosudo kod achiel kachiel. Penjo ma penjo achiel cha mede kar kani jomage monego tatwagni nikech Remi oseduoke kanyo, owinjo paro ma kuom jadolo bende achiel kachiel. To gini kaluorore kuom josiasa, nikech wacho ni shida mikelo gi josiasa kik bedo oko mare, joma tindo le bedo kar ka, jomage monego tae achiel kachiel. To lwasi ni bende ni kare sani, uoni sani yero kiwacho ni kaka iluongo gi ni Jowa Munyoro, ginya bedo piny samwa lose ni kod kweth ma sirkal mar mondo mi gitwagi, kata kiwacho ni yero biro kanya achiel mondo wapor wach. Erokamano Cleophas, mae lwasi mar twak. Mbaka ego kinde te. To twak ma imule weche ma tekre gi ng'eny kaka ma wan go sani ni, en seche ma weche tekno. King'iyo apani twak mane tek piny Kenya ka mogik ne en the National Dialogue and Reconciliation mar 2007. Nikech seche ka ji negore, ji riembore mier, to joma owito mwandu mang'eny kabisa. To ne en uwi kamoro amora Cleophas. Ka seche ka ne wanyalo wuoyo, gima mono wa wuoyo sane onge. Tadwa wacho ni Cleophas, mtindo mwadhigoni manyochakore iga mokalo, ma waneno igani dweni gi dwe mokalo, kwa weye modhi iga manyien 2026, tase wacho ni 2027, the third anniversary, nibedo ni en 45 days to election. Wabro bedo gi as crisis kata shida maduong' moloyo 2007. In fact, kaja duong' Bishop owacho no sedhi Rwanda, asedhi the Kigali Genocide Memorial Park kata center, king'iyo wi dhano kaka chalo Cleophas, mago joma otho mokoiki iwacho ni ji 500,000. Kenya ka nowach ni 2007 ne watho dhano I think 1,000 gi wiye. Kipimo gi dhano 500,000 Cleophas, apani jo Kenya ok ong'eyo gima samoro watugogo. Omiyo jo Rwanda pod oluoro dhi yiero nyaka sani. Gidhi e yiero to en yiero mar endorsement. Nikech ging'eyo the consequence of weyo moki deal gi problems ma ji samoro wacho. Luongo nying ji ni malwenjo mage ema kelo sigu maduong' moloyo. Tema nyalo terowa e mach ma ok negre 2027. Koro lwasi mar gombaka sani ober moengo kako dhi bedo 2027. Nitiere joma nyalo go kathira kata nyalo diro lwetgi ni ok gidwa mbaka. Nitiere jirende gi kata joma anyola gi mabro yie go mbaka, gine mi igo kod gi mbaka. Jomage motae pile Cleophas, kata king'iyo tipo ma samoro kalo mbele wano, ineno ka co-chairs mag twak mar NADCO en Kalonzo koda Ichung'wa. Koro en political sides. To bende Kalonzo be kineno kodhi State House kacha to buonjo mor. Koro tiene ni wante gimodwaro en mani wadhi State House kacha, mana kaka wacho cha walut lweto e tawachiel ne. Koro wang' ni wadwa neno kolos twak, to jomonego tae seche molung co-chairs. To nitiere co-chair marawera, nitiere co-chair ma political side, nitiere co-chair ma mochung' ne jo kanisa kata pete. Mopogore gi mano, nitiere gimoluongo ni joint secretaries. Ero ka joint secretaries bomi professor ng'ane gi joma nyegi dongo kabisa. To wigi wil gi joma atindo ma wawacho kaka jadolo wacho no beda tamalo 70. Osiepna ka wacho ni gibeda atamalo 30. An gima dwa neno ni seche mwabedo gi co-chairs nitiere ng'ama tin ma miyo kendo ma ng'ama dichuo mantie kacha. Ka waketo joint secretaries, adwa neno ni ng'at ma be kawo parone en be achiel kuom gi nyaka bede joma tindo mana kaka wasewacho. Entie gimoro mowachore ka ni kik wadhi e twak mondo watieka lweny. Priority en ni watiek gwandruok, watiek lweny. Kwasetieko mano, issues mabedo raised kaka
cost of living, pek mar ngima, koso tich ne rowere, new funding model mar universities, gik makamago, gin be gibedo addressed. Cleophas king'iyo 207 mokelo e National Accord, ne nitie weche apana 4 motelo ma ne wayalo. Mokwongo en niya, wawe lweny. Mar ariyo en niya, watim restoration mar humanitarian crisis, wawuog ni joma ne ogole miechgi, odoke miechgi, jomobedo displaced odwoknegi mwandugi, kata ng'ama ne omadhere moro be koro oyudo dhere noduogo. Joma onge chiemo mi chiemo. Koro e sama wadonje e weche mag gwandruok kata lweny wachiko kama wakwongo watieko lweny, wagolo tension. Bang'e mar ariyo wawinjo weche ma joma gwandore kata madhaogi giwacho nang'o, joma tindo wacho ang'o, jo mapingo sirikal kata opposition giwacho nang'o, the religious community kata kanisa giwacho nang'o, mine giwacho nang'o e weche gender. So wang'eyo weche monego wadilgo. Gima watimo en ni ok wadwa miyo gi priority. Waparo Cleophas, gima litna ni pod ntiere paro moro ma samoro jowa ma obet kama liet samoro nitie sani, paro ni gigi bro dhi to rumo kayamo ka gimoro nono. Gigi dhi jimbore kok udil kodgi sani. Yeah? Kok wadil kode sani, kata tielo mowil kata motur Cleophas, idwoke sechego kapod oliet. Kok odwoke kapod oliet to rem midhi winjo sama wang' koro osekwe bang'e ng'eny moingo ma seche ma pod oliet no. Koro sama oliet ni wadwoke wang'e nikech nyando dhi muomo piny. Luoro man go ma sani en ni style gi mtindo mwadil go gi maandamano gi jopiny, waparo ni polis kata lisasi kata teko mar sirikal nyalo duoko japiny mariembe japiny maduok japiny dala. Cleophas kane gi odonje bunge, an nawacho ni the next stop bro bedo State House. Podo ko bedo notimbore. To kwa miela around liel ma kaka watimo ni, watuga gi gini kaka watugo kodene, wadhi bedo gi crisis machalo mag pinje mosebedo moriemb ker mogole tich. Ibed ni oyieri kata ibed ni ino yiero. Nuoyo yiero ke gima duong' moloyo en ni be winjruok ntie. Bende the country is governable. Bende ji nyalo bedo piny mawach ni wago mbaka. Seche mowacho ni ma ok lwenjwa. Cleophas kolor ndara to nyaka in mionge lweny no okiwuothi. Nya Kisumu chieng' wuok tich gi ndara. Ochuna na rito nyaka abiro kae koro mana diero otieno. Kiwuok Naivasha, Nakuru nyaka Westlands. Noyudo roadblocks moinga auchiel ma japiny kawo osuru. Kama notimore seche ma pok wabedo gi tension modhi mbelone, ang'o madhi timore sama koro piny koro kethore ahinya? Ne wanene 207, wasenene maandamano mamoko ma ng'ato kati wuotho mane dhi e yori ma kati ya mane tiji mopogore gi lisasi mar polis manyalo yudi. Jakuo mantiere iye ka nyalo chwe gi pala mae giri matin mibirogo, nikech gima koro timore ma en adieri mar wach en ni wasewuok e maandamano mane wapingo go sirikal kata mane wakwayo go weche achiel ariyo adek ka, kendo koro wadonjo gi jomaundu. Sirikal ni gi joge mag jomaundu, japiny ni gi joge mag jomaundu, jo siasa ni gi joge jomaundu. Gima watimo en ni waketo Kenya bedo kama ng'ato ok nyal bete gi kwe. Kolor CBD, ndeche tema dhi e CBD, penje ni kato bed ni en polisi molore, sirikali molore, kata japinye molore, ere kaka wagero uchumi mar piny Kenya? Ere ng'ama ng'anyo konyo? Ng'anyo en expression. An kinde duta support ni wanyalo wuok oko mwa express wawach gima chandowa. But koro kochope level ma tiji ok nyal tire, mtoka ok nyal ringo, dhano ok nyal yawo dukegi, sirikal wito mwandu, japiny wito mwandu, ngima kethore, gik mang'eny kethore. Koro